national government, treasury, kum pesa duto magiyudo, any revenue, 15% onego dhi e county. Koro onge gimoro ni ng'ato rito ni pok wayudo pesa, ni pod wachoko. Michoko no. Kichoko million 100, 15% dhi e county. Kichoko billion 1, 15% dhi e county. So wach moro ni pod wachoko pod onge. Onge michoko no kata ne choke apar 15%. To pod wachulo gope. 15 nyaka counties go be chulo gope. To adwa chaka duoge wach moro ne wach mar the Council of Governors wacho ni ginyalo loro counties. To kabende mano nyalo bedo nango. Wacho nuni Senate no los nango. Senate ne jopiny oketo mondo protect counties. Counties gin jopiny, mane counties to gi their governments. Koro governors e governments. Senate interest wa maduong' en rito the counties, ng'iyo services madhi e counties, ng'iyo jowa manie counties. Omiyo sama Council of Governors oloro county, wan kaka Senate ok wanyal yie nekech services ma devolved nyaka jothurwa yudi. Services mane health, services